ni pesa mar sirkal ata malo moro noket tenge monego bed ni miyo political parties kaluwore gi strength margi koro gikawo pesa koa sirkal. To pesa ne yudo kaka for example chama mar ODM ka ginyisi gowi ma sirkal ni mago margi samoro koro rie mana bilion moro 10 kocha kech igole kidam to kupo ni sirkal ne nyalo golo pesa ni mamigi godo in time kata koro gi develop godo internal democracy. Number 2, aparo ni opportunity boningo keti ineno IBC wachulo ga pesa mang'eny ahinya. Tiyudo ka IBC bedo mana modich sa yiero kendo girito higni 5. In fact jok moko matiyo ga IBC kawo ga rusa mar higa 5 to giduogo gitiyo 6 months to elections. Koro aparo ni maybe onego wang'iya ne kopo ni IBC kawa constitute maber kantiere pend chik moro mwanyalo loko manyalo miyo gi teko ma in the course of the years amakoro ok gidichni ginyalo konyo parties to conduct these primaries. Mae mapani koro some fairness problem. Jatenda rita kwe melungo ni Kipchumba Murkomen nowacho ni un kaka josiasa une mukelo tulo go to kendo koro une monego beni gawo nu chek motegno. Nowacho ni josiasa to samore makelo tulo. Kendo iyudo kantiere josiasa moko makar kao tich mondo gimi vijende to giketo vijende kaka goons. Ngini vijende mang'eny be koro onge tich. Koro nyise no mera wan wadadhi kodi. To chakorega kata mana kaka jidhi eliel. Wadadhi eliel awuoyo gi jo boda boda moke stage moro kanyo. Mbele na miyo usiling 1000 na uru mbele ga piko. Ukowa moda donji imau mapek. Oye koro terane na uru kama. Bang'e chak migi weapons. Kwa dhi kachacha. Trevor Ombija. Kikang' uwo. Ochakorega gi koko kigoni koko kikiuo.